nokelo. An goboke adek kaendi abro mi mago eko bende abro miyi achiel kachiel. Kono ni ndika weche nitiere kaendi ma Standard wacho ni why Uhuru is staying away from campaigns. Gimomiyo sani koro Uhuru onge weche mag campaigns kata matin, obet gi chien kendo ong'iyo mana mos. As President Kenyatta takes a firm stand on politics, recent public engagement show he is holding back from campaigns and endorsements like yesterday when he met the Akorino whose platform he previously used to attack his deputy. Magi weche mantiere kanyo endo. Former Chief Justice Mutunga wacho ni onge gima jo Kenya boyudo maber nikech weche mag Kenya Kwanza gin agina weche mopong' gi singo maonge tiende to Azimio nigi joma beyo to kata kamano endo oluorgi gi mago eko mowacho ni gin nyang' nyang' ng'eny moluoro Azimio. Ruto party writes to poll agency over Jacaranda chaos. Ma wacho sani koro nitiere kaendi jogi kuma gin jo UDA nondiko ne IEBC ni sani koro weche nitie mang'eny ahinya. Ma bende sani endi koro bende koro ing'iyo achiel kachiel. Nitie jago moro ma mzungu iluongo ni Mark Fred de Mesel. Wacho ni he made his money through sheer hard work. Ma be sani koro kuoro pesa ahinya ne nyiri koni. En gi nyiri adek ma girlfriends ge. Nitie Tabi Wambuku Kago, nitiere Felista Njoroge wa Madhira, nitie Sara Wambui Kamanda. Magi te gin girlfriends ge to gite oro negi pesa, pesa mang'eny kabisa. Maendi e gima jiwore ni to ng'ani en gi pesa mana ma oyud girlfriend ni omi, oyud girlfriend ni omi, pesa ne ni en pesa ma kure. Mutunga ero wacho ni en to koro waneno ka jo Kenya yudo gima ber ahinya. Seche ma bende koro kanisa wacho ni mondo mi kik Wajakoya oyier nikech en ng'ano endo makelo paro go eko maricho mag chocho ji gi weche go eko mag nyasore. Uhuru stepping back on public support for Raila. Maendi wach masani koro nitiere kaendi Uhuru koro kanyo nitiere buch jo Akorino nye omiyogi title deed to nyisogi mondo gichung' kod Raila. UDA brigade calls for an end to intolerance after standoff at rally. Maendi weche mane otimre nyoro Jacaranda, weche matek ahinya ma wadwa ni mondo mi kik bedie owe ji nikech ji te nyalo timo buchgi sama gidwaro mondo mi gitim. Jogo masani koro nie siasa ma wuonegi ne nie siasa masani wang'eyo gin ji kaka mano endo ma en Nick Salat, Patrick Osero, Abdulswamad Nasser, Richard Onyonka, Emily Nyangarama, maendi en nyar Nyangarama, nitie Kipkalya Kones, son Kevin Kones, nitiere Isa Juma Boy, nitiere kaendi Kisumu Women Rep candidate Ruth Odinga, nitiere Jomvu MP Abdulrahman Ramadhan Seif Kajembe, nitie kaendi George Haniri, nitiere Kisii Senator Ken Omanga, nitie Naivasha MP Jane Kihara, nitie Magarini MP Michael Kingi. Magi te gin joma wuonegi ne nie siasa e achiel kata moro. Mago e weche mantiere kanyo ma nyalo bet ni nyalo mako wang' kawuono en mande pani weche ok ng'eny ahinya kaendi mana weche goeko mag siasa omiyo abro luomo ka gi kacha mondo mi amiyi mago weche minyalo ng'iyo. Nitiere kaendi how Lumumba death drove students activism maendi Patrice Lumumba mano endo mar Congo nyoduok mago ringrene e gwenge goeko mag DRC Congo. A charismatic leader, Lumumba embodied the struggle for Pan-Africanism and Congolese unity. His vision for decolonization as a process of total liberation marked millions of people in the Congo and around the world. Mano e wach mantiere kanyo, Patrice Lumumba. Weche mag tuke ma nami kanyo endo kane ang'yod gi weche mag tuke boke ma The Star wach maduong' mantiere kanyo endo ni drama chaos ma Ruto rally at Jacaranda mane wach mantiere kanyo endo ni ne nitiere mago eko koko chochni koda chiedh nadi mane alap mag Jacaranda e gwenge mag Nairobi ka. Bishops take on Wajakoya over bank campaign. Catholic bishops yesterday broke their silence on the ongoing political campaigns and urged voters to reject outlandish proposals by aspirants. The Kenya Conference of Catholic Bishops said Kenyans should not vote for politicians proposing to destroy lives of youth through liberalization of drug abuse. Mano koro Wajakoya nyokwer kod kanisa. Mano e wach mantiere kanyo. Ng'i ane ang'o mantie kaendi manyien matang'o keti. Kisumu City boss Abala Wanga wins forgery case after appeal. Abala Wanga ne nigi bura to koro ero koro otieke. Inyalo somo ni dito boke endi mar 9. Mano e ler mantiere kanyo. Inyalo somo koro sani endi kaka how Nairobi is polishing its appeal as Silicon Savannah. The city in the sun is banishing its credentials with the finance center and expressway. Magi gik masani koro nitiere king'iyo skyscrapers ma king'iyo skyline mar Nairobi to ibiro neno ka en gi weche mang'eny ahinya mag gik mabeyo kanyakla koda ka expressway maendi moger mokwongo ei East Africa kae. Pani bende Afrika mangima mane wach ma pani timore kanyo. Mind-boggling stats. Rashford and Saka suffered the most abuse during Euro 2020. Mane wach ni koro joma noyany ahinya e weche mag England en Rashford kod Saka Bukayo. Oboke mar The Daily Nation making of a Titanic battle. The IEBC yesterday gave embattled Nairobi Senator Johnson Sakaja a lifeline after it dismissed all petitions against his candidacy for the Nairobi governor seat, setting the stage for a bracing battle for control of the country's richest county and seat of power, but also making a mockery of ongoing investigations into the validity of Ugandan degree certificate. Ne wach mantie Sakaja koro kuome owuok e rot, koro odwa mondo mi koro omany kom nindo mar governor Nairobi. Row in Ukambani as Kalonzo roots for Wiper candidates. Kalonzo okelo tich matek ahinya e gwenge goeko mag Ukambani, koro ji ochako ng'ur kuno ka Kalonzo oramo ni koro nyaka mim jo Wiper mago eko telo. En wach sani koro ji mang'eny ng'ur ahinya. Ni Kalonzo odhi mos sani endi onge gimoro ni six piece. En ng'adi nywandi kaka jo Ukambani nyiso mano endo ma en Kalonzo. Father's Day, let's appreciate our fathers. Nyoro nyien Father's Day. Ibende nyathini moro nonyise ni happy Father's Day. Kose ng'ato ang'ata nonyise ni happy Father's Day kose un una una tie. Mane wach mantie. War in Ukraine could last for years, says NATO chief. Maendi wach masani koro wachre kae ni koro lweny mar Russia gi Ukraine nyalo dhi kuom higni mathoth. Gini anyisi ni en mana gima waluwo mokaa gi kacha mondo mi iwinji ni to ang'o manitiere kaendi achiel kachiel. Mago e weche mantiere. Atimo nonro mar oboke okinyi masani kanyo. Ang'e ni wachako rom kendo ka kinde nitiere.